Ji adek owito ngimagi kama moko buora oyudo hinyruok marach e masira mar apaya motimore Limuru e apaya ma Nairobi kochomo Nakuru. Jagoro mongirore migawo mar pur Paul Rono okoni Russia nochiwo ne Kenya gige loso mbolea ma ok mbolea manono kaka osebed kilieko. Women are endangered. Nimeona ingine wanapiga wanga huko, wanapiga keheka. Gavana ma Machakos Wavinya Ndeti ochayo liet mar siasa miketo ne governors mamine ma okoni temo thiro tend joma mine pacho ka. Arwaki ni machiegni weche manyien maka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Ji adek owito ngimagi kama moko yudo hinyruok marach e masira makoch mar apaya e gwenge ma Manguo e kaunti ma Kiambu. Masirano manotimore apaya maduong' ma Nairobi kochomo Nakuru notimore bang' nyamburko mating'o jowuoth 14 tuomore gi trela. Masira makama timore mana ndalo machuok kende tok masira machielo manotimore mana kanyo kama ji 7 nowito ngimagi. Patrick Macharia modak machiegni gapayano olero ni onge mar rang'ok ng'we airititi kata bumps e gino moseyudo kakelo masiche alworano. Komanda mar obila mar Limuru Mary okwayo derepe mondo riem kotang' kendo ti gi chike mag apaya. Unakuta mtu anakuja kabisa bio naye mwingine anakuja na kanyanga breki. Kwa hivyo anastukia mara moja kuna kitu mwenzake amekanyanga. Kwa hivyo hapa suruhisho hapa sio kitu kingine, ni madereva wao waangalifu. Waache tu kuoverlap na waache tu kuja na speed na waache overtaking. Kwa maana hapa ukiovertaking hauoni mwenzako pale vile amekuja. Na hiyo ndio inaleta shida kubwa hapa. The users of our roads to prioritize safety and also to observe speed limits as well as paying attention to the roads they are using. That is to be aware of the road conditions, especially at this time when we have rainy season. Roere adek makin kaachiel gi jopuonjre mawuok e gwenge ma Ongwe Mpeketoni e kaunti ma Lamu otho e pi bang' nimo e kinde mane gigo abal e yawo ma Amu mayudore e alwora ma Shela odhiambo manyoro. Roere adek eko ma johigni 18 kod 14 ma gin jopuonjre mag skund secondary kanyakla kod nyawadgi ma johigni 24 yande nosetieko klas 12 nyogin e kind roere 20 manyogo abal. E chenro mar manyo ringre ji adekgo, apisa mag riwruok mar Red Cross komakore gi Coast Guards kanyakla kod apisa mag kaunti ma Lamu oseyudo ringre 2 kaachiel pod imanyo. Komiti mar od bura mochung' ne bajet kawuono noromo kod kuku mar governors e wi twak mar poko omenda ma counties e kinde ma jood bura mamalo kod ma counties ni kod pogruok e wi omenda ma iko omenda 2025-2026. Komiti mar Senate mochung' ne omenda dwaro ni omenda maromo bilion 465 mondo ochiw, eka komiti mar od bura mamalo to dwaro ni mondo ochiwnegi bilion 405.1. Duol mar governors bende okwedo weche ni gin ema gidhiro dwaro mar wuoyo aguch omenda mar NGCDF manyaka sani medo nyuolo paro mopogore opogore. County governments, I can confidently say that we have no hand whatsoever in the matter that is in court with regard to national CDF. That one, it's not sponsored by the counties. But on RMLF, I want to state here that we believe counties, since we have county roads that we are supposed to maintain, we definitely require to be supported in terms of the fuel levy that is actually collected from the counties. And we have the county roads, which are supposed to be maintained. So the matter that is in court really is to get an interpretation from an independent arbiter, since we didn't agree with the National Assembly. The other matter that I wanted to comment on is the matter of the CHPs. The matter of the CHPs, as the chair has said, counties give 2,500 and national government also gives 2,500. But this is a devolved function. So what we agreed that this should be a conditional grant to counties so that counties pay the CHPs. Because this idea of having national and county, it confuses the CHPs. So they say the national is bad,
The national is good, the county is bad. Yet, as we sit here today, the last capitation, the last equitable share that we received was for January, and we are in April. So national government probably have paid the CHPs until April. But us, we have not even received the money since January. So that is why we want it to be a conditional grant, so that the CHPs, they are under counties, and counties receive the money and pay them. Gavana Mama Chakos Wavinya Ndeti koro wacho ni nitiere auka ma siasa mageto thulo ko governors mamine e lemo mag telo e pacho ka koloso e kindala mar sub county ma Kalama e county ma Machakos. Wavinya nojiwo kanisa ma pacho ka mondo lamne governors mamine kowacho ni nitiere jogo moseikore mar kedo gi governors mamine, kolero ni governor ma Nakuru Susan Kihika, nyawadgi ma Homa Bay Gladys Wanga kaachiel kod en ikedo kodgi mokalo. Wavinya nowacho magi dweche ariyo kende tok gavana ma Meru Kawira Mwangaza nothichi oko e apisi e seche ma bende kaunti ma Machakos kokalo kuom MCS 33 gato thicho oko spika mar kaunti no Ann Kiusha. Hii kanisa ilianzia Kilata ikiwa kwenu ni Kadhiani. Kawa mimi ni muimbaji wa gospel music. Sema hayo nilitoka katika kanisa. Kuna shetani imetokezea. Ile shetani last year wameua wanawake. So many women have died. Hii ni shetani nyingine imetoka ya kupiga magavana wote, wale kina mama. Hii ni shetani. Yani women are endangered. Nimeona ingine wanapiga Wanga huko, wanapiga Kihika, wanapiga Mbarile, wanapiga Wavinya, mumeua wakina mama. Jadolo maduong' mar kanisa ma Kopere gwenge ma Kakamega gi Vihiga Joseph Obanyi kwayo josiasa mondo othegre gi tiyo kod jopuonjre e yoregi mag siasa kokwedo okang' manyiche no obila okawo mar tiyo gi teko mokalo e keyo jopuonjre mag sikund nyiri ma Butere e boma ma Nakuru. Koloso Jumapil ma Sapothidhe kanisa ma St. Joseph Kakamega, Obanyi nowacho ni dwaro nitie mondo josiasa othegre kod jopuonjre kendo giwe thuolo ne jopuonj kaachiel gi jonyuol mondo mi ema omi jopuonjre yore ma kare e ngimagi. Any minor children in Kenya have a right to be protected and be guided. In fact, the Constitution of 2020 states that the best interests of the child come first. The best interests of the child. So, if you are handling a child, you have to always look at what are the best interests of the child. Ikiwa viongozi tutaanza kutumia watoto kufikia maneno yetu ni vibaya. Using young people or children to pass our political points is wrong. Jagoro mongirore migawo mar Paul Rono okwedo weche mosebedo ka fuong'ore ni piny owacho ma Thurka noyudo mbolea kowuok e piny Russia kendo bang'e uso ne jopur ma pacho ka. Rono wacho ni piny Russia nogolo mana gik miloso godo mbolea kende. Oluwo bende ni Kenya noyudo gunde 600,000 mag gik loso mbolea kendo ne gichiwo rak ne kambi moro e pacho ka. So, for anybody to say we've got free fertilizer donated and installed, you know, as a Ministry of Agriculture, we want to say that is the fact. We didn't get fertilizer first of all. It was a component for making fertilizer. That is a fact. And if we are again to be given the same border or substances for making fertilizer, we will still repeat the same. We'll tender, we look for a manufacturer to use the same component to manufacture fertilizers. So if we made mistake, we are ready to go to jail. Give us the jail number. Don't take us through the process of saying we need to go to court. We are as guilty as charged if you think that is a mistake we made.
If we get another one, we'll still repeat. Riwruok jopuonjre mag mbalariany ma Nairobi obwogo madhi ng'anyo jumani bang' jatend migao mar somo Julius Migos Ogamba daro jokanya 4 mag kuku mar tudruok mbalariany mani koda jokanya 7 ndalo matin kende bang' kuku mar mbalarianyno ikore bet kod bura mar yango ni en ng'ama owinjore obed jalup chancellor mar kar tiegruok mamalono e giko dweni. Jopuonjrego ekoko nigi chich ni tend migao mar somo ni kod paro mopondo mar donjruok gi yiero mar jalup chancellor manyien kaluwore ni tend mbalarianyno bende ogeng'o ne jopuonjre timo yiero mar jotendgi. Is the responsibility and the work of the council to appoint the vice chancellor, but they are now manufacturing this chaos so that they can choose their preferred candidate for the position of the vice chancellor. The next thing they are going to do is to bring council members who are their sycophants in order to appoint the vice chancellor of their choice. Why do they have vested interest on this matter? We as the students are the major stakeholders in this university. Students cannot be waiting for months, for we don't know how long they'll have to wait without representatives. And we are seeing as if it is something that is being orchestrated by the administration. They want there to be a gap in student leadership so that they do not have a voice, so that the student leadership, the student union is silent. And we are seeing whatever they're doing, we have taken note and we are not taking it lightly. Comrades, power! Power! Miyo moro machieliel ma koth osebedo ka goyo kaluwore gi chal marach mar ode kendo ni kod ng'ol mar neno e gweng' ma Sota Ward Makochia e kar chung' od bura mar Rangwe e kaunti ma Homa Bay koro yudo fungruok bang' yudo ot manyien e bwo chenro mar jolo mon liete ma apisi mar jagoro mongirore e migao mar arita Dr. Raymond Omolo timo e kauntis ma Kaluo. Mama Roslida Atieno ma en jakanyo mar riwruog mine mag mon liete e gweng' ma Sota mong'ere kaka Tang' Chon Ber osebedo kodak e ot marach ma koth osebedo ka goye. Mionero koro yudo resruok bang' yudo ot manyien ma koro biro konye e yorege mag dak kaachiel gi dongruok mamoko. Seche moro adok kodgi no to watemo matek to through the program mar Widows Empowerment Program gibedo empowered, imiyogi some seed capital manyalo konyogi e table banking activities ma gitimo. Seche gogo nitiere groups mosemiyo gik moko machalo kombe, timo osemiyo tents, nitiere mabe osechulnegi school fees, nitie moseger udi kaka sani neno kaendi. Agone erokamano maduong', Nyasaye okonya, Ruoth ukonya jokama, ukonya, ita koth nega, koth ne dwa nega jokama. Mula agone erokamano, aora choni molo piny wang' be ok nen, wang'a ok nen kata matin. Gima lit ne wach pi, na onge ndalo oro, aonge pi kata matin, ng'ama nyalo kelo na be onge. Nikech wang'a be ok nen. Nyocha onge gi ot, to kaka nochiwo ote, jotelo mag Raymond Omolo ne gigolo thuolo ma gibiro kaendi ma ging'iyo kaka Mama Roslida chalo, ma kanochopo last Wednesday ne gichopo kaendi, ne watemo shughuli ma Mama Roslida otemo yudo ot. Chandruoge ma nyocha okale, nyocha koth goye, mar ariyo nyocha kowe gigene kaendi oyudo ka samori mukone dhot, ikwalo gigene. Tim ma jo Kenya ma jotugo ma yawuoyi manie bwo higni 20 Rising Stars oketie grup B e tuke mag pinje Afrika. Jotugo ma higni e piny mar higni 20 mibiro bagi Misri. Grupno oting'o joloch nyadi 7 mag tukego Nigeria, Morocco kaachiel gi Tunisia. Draw manyo timo